Omiyo agonu erokamano jo-Ramogi, umed bedo gi chiorno. Erokamano jo-Ramogi, nyinga Ajos Japolo. To an gima dang' awach kuom TV mar Ramogi ni, chenro mahero mokwongo en mar Alori nyaka Black, mar pur gi pith. Chenro ni oberna nikech opuonjowa yore manyasani mag pur, kaka wanyalo pur mondo wamed yuto magwa e puodho. Koro to mar ariyo bende ni kaka ukelo weche manyien. Weche manyien ikelo yo maler kendo mawinjore. Omiyo nyaka dewa sani ong'e kama Kenya chon. To richo moro moro maseno kuno to ma dakane. Ramogi ber. Bana kaka iwinjo no mane kaka johera mag Ramogi loso e kaunti ni ma Kisii kama wantiere ni en daraja mbili. Ng'enygi wacho ni gin kod mor kaluwore kod chenro ma Ramogi TV osebedo ka kelo chakre ne chake ayanga mano higni 2 mokalo, miyo gin mor kendo degier mana ni mondo Ramogi omed dhi nyime kaluwore kod chenro mamiyo jopiny medo ng'eyo matut kal kod chenro mopogore opogore mamiyo ginyalo ng'eyo kaka anyuola sana gwenge makaluo nego beni dhi nyime weche mag pur, weche mag thieth kaachiel kod weche manyien matimore kuonde duto e Kenya ka kendo kod piny mangima. Kaka banang' nawe gi kanyo, Cleophas aduogo kendo iri e studio. Yo makare gik mopogore wacho ni gimosechwanyo gi to pod onge ben geno marwa kata kochako higa mar 3 ok gibi chwanyore, gibiro medo bedo karka, wabiro keleno gi chenro mayeler kendo ka wantiere korgi ka achiel kachiel. Erokamano ahinya Crispina Otieno, wantiere kodi karkae kendo en e yamo mano kama entiere karkanyo mondo mi ang' wakone ni gin gik magikeno mapod waluoni. Erokamano ahinya Crispin Otieno. Nyakura moge jwang' weche thoth ka gintiere karka anga kale ote moko madonjo karkae kalo SMS